dhi kos nikech giwacho ni sama gidhi kos to giyudo giromo gi jok ma nyalo bedo ni osenyuol jok machal kodgi, gidwaro mondo gi associate gi jok machal kodgi. Ma bende en yo machielo ma inyasirgi godo. An kaka ng'atno mana anyalo wacho ni a benefit kuom dok skul, gima nyalo siro maduong' mogik en ni kapo ni thuolo nyalo yudore to nyathi nyalo dok e skul, wakwong wamiye nyathini thuolo mar dok e skul. Mak mana ni ka thuolo ok nyal yudore kaluwore ni samoro onge ng'atno manyalo rito ne nyathi. Nikech challenge moro mantiere nikech skundewa bende onge gi gima waluongo ni flexible environment manyalo miyo nyathi kata ka samoro dipono leo matin nikech nyathi no chande gotieno, samoro mana nikech onge kata ka kotimre ni manyako ringo ompi kendo koro koduogi, magi nyalo miyo gi drop out. To an gi pacha dhi e kos bende ber kabisa. To gima ber moloyo en mondo nyathini odog e skul, obed gi satifiket mondo otieki the basic education kata ka en form 4. Koro kodhi e kos to dhi e kos ka en ng'at motegno manitiere kaka onyalo wuoyo kata gik moko nitiere monyalo timo, onyalo reason nikech kosedhi e kos samoro ng'ato biro dwaro ndike tich. Koro kapono ni odhi e kos to ok osomo malong'o tieko, samoro ok onyal kata ndiko barua, koro samoro miyo kata chudo mare biro bedo matin chieng' ma koro indike nikech